ni wach devolution ni nyaka ng'iye ahinya mondo ng'iye kabisa nikech kila fasi nwang'o kidhi e gwenge moko ma kata milambo wa kocha kumoro amora okete tol ni ng'ato chwalo osuru kumoro amora okete tol devolution nokel mondo kete tol e gweng mondo kata jangware nyaka chul mana osuru to pesa masani dhi e county oingo mane dhi e municipality to gigo nok tim iwinjo gima wacho nyiso ni kik waketu devolution mondo bed an enemy of the people nikech sama idwa kawo nyaka taxes mag ng'ato maonge go moting'o jatuo mabe jatuo no ok ochulo pikipiki no nikech pikipiki no okwaya ti nyaka kawo osuru ire nikech en gi pikipiki man to wadhi kanyo gima temo wacho en ni sirkal owinjore enable people mondo ti matek mondo timo ohala matek to jogo mane sirkal gimbe gitiya to jogo manyalo tiyo maonge corruption jogo manyalo tiyo maok ni taxes nyaka keta malo wadwa wacho kata kigero ot Kenya kasani nyaka ine janema ichaki ine ja county nyaka ine national government construction authority nyaka ine king'iyo jogi gin ji madhi apar manyaka ng'i gik ma kaka idwa gedo ok awach ni girach so seche moko nyaka wapenjre ni are we enabling or we are discouraging people mondo o invest e pinyni gima dwa wacho en ni jaluo to winjro donjo sirkal sama Raila pod nigi osiep gi William Somaya Ruto ni odonjo sirkal mondo nwang' gigo mony ginyalo nwang'o nikech mae nafas moro okiny makawuone mwang'eyo to kiny twakia gima nyalo timore takwayo mana ni obeda genuine relationship manyalo konyowa ta ahinya kanwa wacho weche jenzi deo winjore wabede uru piny maka oneg ng'ato ok ni ka en ong'ondo were to investigation itimo pile to ka en Ojwang ma is a young man to waneno ka weche moko dhi matek wawach kata ni katubed mana baby pendo to ni nyaka waketa department moro in this country miluongo ni forensic investigators ng'ata motho ng'ano it takes a priority mondo dakwa ang'eni sani sa budget bikoro rumo sani ni tho mora mosetimore Kenya ka kena ahinya ibiro nong'o ka kata MPs moko senegi to kata ng'amo singiso wani osenegi wakia ni gin ng'agi wang'eyo kata ni moko iwacho ni nosetho ni jok chalo ni nonegi to nikech jomoko wacho ni chalo ni gigo nonegi weche chode koro waweura wach no rum nyaka ministers moko wang'eyo manyalo wacho nyingi iye kata ok wanyalo wacho to owinjore bed ni ka ng'ato tho to waketo an investigator achiel kata ariyo kata obed mana higni 30 mokadho to ne nyaka wanwang' ng'ano manonego jogo eka bro konyowa to compensation be aneno ka koro discussion buok ni jogo winjore bed compensated. It is important ni mondo sirkal be wachne jogo ma nyithindgi osetho e demonstration machalo jenzigni ni ng'euru ni wambe wawinjo lit nikech kok engage families gi to chalo mana ni kani chielo gi bonde magitho to koro gin jok moko winjore kata wachgi to mano ok en kaka wadwa treat humanity. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo gino ma